Jakom mar board mar sukari pachoka Kenya Sugar Board ni midusa Nicholas Gumbo okone oganda luwo mondo otim makare kod mwandu magintiere godo kamoting'o mula, rech, lope mamiyo kod mamoko mondo migi riemb dhier kowuok e kindgi. Gumbo mane loso e sub-county ma Wendo e kinde mane ochope nyasi manobagi kod Shofko owacho ni mwandu mathoth mayudore e gwenge mag Nyanza moting'o mula ok osekonyo oganda e yo mowinjore. Jakom ni mar Sugar Board bende nokone jotelo ni moyier mondo mi otimie chenro mag dongruok manyalo kelo lokruok kuom oganda. Kata mna piny luoka, a lot of times bigori kama wantie nitie a lot of gold nyatike ka and everywhere kata rongo ka mosebedo mind for years. Jok mamae ema jokor gweng onge mwandu, jok makawe ema niga ngono mwandu. Nyaka en piny momeo, Africa en piny momeo. Alomoko na somo buk moro mawacho ni dhier mar Africa en dhier moker gi jotend Africa. To kendo nowacho ni Africa nyaka bed modhier nikech Africa uso mwandu ne kong'iyo godo dhier. And I also believe that development must come from the household. Development must come from the people, from the community. They really know what are the challenges, not me, not NGOs, not government, but